Erokamano ahinya. Achako achaka kodi kar kanyo. Iwinjo sigana mokelo kanyo kod Millicent Adhiambo kowuok e kaunti ma Kisumu. Gik mathoth osebedo ka timore. Monj mag gige pi kata lee mag pi moting'o nyang', oting'o mago machalo kaka rawo. Gisebedo kacha ka gimedore e kind oganda. Utemo jiwo oganda mondo mi obed e yo makare ka gibedo kod arita makare e gigi duto. Nyap kata rem wuok kanye ka gik ma kamagi winjo ka timore Rawo mono nyithindo moko dhi sikul, moko monjo oganda mopogore opogore, kelo lal mag mwandu kod ngima. Michael. Cleophas, en wach malit ahinya ni dhano nyalo wito ngimane e lwet lee. Osebedo kotimore to en gino ma koro waduto nyaka wanywakne mondo mi wane kaka wa control wachni. Takwongo aparo ne jothurwa ni gidogie moloyo jogo ma o believe kuom Nyasaye. Gidhi ging'iye muma ma watiyogo Genesis chapter 1 verses 26 nyaka 30 wuoyo kuom kaka Nyasaye ne mor bang' chweyo dhano. Kendo nokawo dhano moketo in control of gik moko duto manie pinyni. Nyasaye nowachonwa ni mondo wabed nyaka in charge mar lee mag bungu. Gima osebedo katimore makoro miyo wadonjo e rem malit kata obedo ni lee bende ne monjoga ji chon to ne ji odak kodgi maber. Ne waweyo ne lee nafas mar kuonde ma ginyalo dakie. Nikech dhano osenyuolore mang'eny kendo koro population omedore. Chuno seche moko ni koro jo, jowa osebedo katemo nyaka donjo kuonde ma lee odakie. Ma osekelo midhiero ma wan kaka jomag Nam Environmental Network kinde duto waparo ne jothurwa ni nyaka koro wang'e ni piny olokore. Nyaka wang'e kaka wadak gi lee to moloyo jogo modak e alwora mar tie nam. Wasedonjore nyaka gi gigo mane lee chamo omiyo koro lee chuno ni nyaka wuog oko mondo obi ma seche moko gichopo nyaka e mier kuma wantie. Kachako gi nam wuon wuon, gi e sechegi wang'eyo ni pi osebedo ka pong'. Pi mosebedo ka pong' ni owuok nyaka oko. Raw for example odak ei nam to raw ok nyal bet ei pi 24 hours seche moko nyaka owuog oko. E kinde ma wan bende wadwa gero mier, e kinde ma wan bende wadwa dhi tiyo gi, gi mwandu mag wetland, nyaka wang'e mano. Kapok lee omonji, in bende nyaka koro iikri mar bedo ni itang' ne lee. To jowa moko tiyudo ka donjo nyaka kama rawo onego dagie, ema gidwa ni gibugi, gidwa ni gidonj nyaka e wetland ma gitiek nyaka wetland no te. To seche ma kamago ka lee okoso kama onyalo yude chiemo, lee no biro biro attack dhano. Mano achiel kuom gigo makelo nyawo kuomwa kendo kelo miyo wabedo gi hinyruok. Bende weather mosebiro mwaluongo ni climate change ni omiyo pi koro pong' nyaka kuonde mane pi ok pong'ie. Ma bende koro miyo lee koro chorore kodwa machiegni. Daher mar wacho ni gie seche ma koro wachope ni nyaka koro wachak bedo gi sirikal maparo kariwore gi jopiny ni to magi to koro inyalo kony nadi. Lee ma koro biro machiegni nikech pi opong' bende ding'i yo migeng'ogo mano. Nyawo osebedo kanyo, sirikal mar Kenya osebedo kaparo mana kaka lee nyalo dak e bungu nikech lee kelo pesa kokalo kuom tourism, to ok osebedo koparo kaka dhano modak but lee nyalo konyore. Nikech ka tek to chopo kama iketo ohinga, inyalo ket sing'enge, inyalo ket kaka waneno ga kuonde mamoko ka mondo mi ogeng' kik wabed gi jogo manyalo hinyore nikech koro gidak gi lee machiegni. Mano very important. To Kamano. jowa bende nyaka koro lok pachgi. Erokamano ahinya. Nikech kidhi e nam, kidhi e nam for example kapok atieko, iyudo ka jowa koro beto nyaka saka manie tie pi. Jowa mamoko ma koro gin jolupo koro donjore nyaka kama rech no, kama rawo nonego dagie. To king'iyo nyang', nyang' sani koro odenyo malich ei pi ka. Daher mar paro ne jowadwa ni sama gibeto nyaka kuonde ma nyang' ne yude rech e bwo saka, gin giwegi gi expose themselves. Omiyo kata kwachayo lee, to wan be nyaka wachare ni samoro wanyorogi ahinya. Erokamano. Iwacho ni dhano bende kaka